kaka jomatindo winjo be nuneno kaka unyalo geng'o kata uikoru mar geng'o weche machalo kamagi. Ibo bedo kinyisowa ni jomatindo nitiere kod ting' mane ahinya to gisani mar gayo siasa mano mar athua kaachiel kod siasa mar akweda mag dhoudi. Yena mar mondo mi adhir Angel bathe kanyo. Angel, in korka kori isebedo kiwinjo kendo ineno weche maseche moko ok ni kare ma jotelo kaachiel kod josiasa ma pacho ka osebedo kawacho. In korka kori mano in kaka nyadendi kata rawera ma podi tin, mano king'iyo to korka kori nyalo wacho ni piny Kenya ochomo kama chalo nade? Angel. Kalure gi gik ma timore sani, aamini ni it is safe to say ni gima timore en gima rach ne oganda as a whole. Nikech kuom sani waneno ka gima jotelo temo manyo gimiluongo ni political supremacy. Lakini ka political supremacy obedo backed gi gimiluongo gi gunism, once watieko 2027 okwabobet gi a country to go back to. Wabobet ni wasetiyo gi rawera kod rowere mang'eny ma sani tiyo ka guns, bobet ni oseneno ka medium mar insecurity oganda omo pesa. To bang 2027 jogi bo lokre jokuoye, jonek, to kendo gibo interfere gi kaka oganda operate.